Jodak mawuok e gwenge mag Kabuto, Nyora, Konyango kaachiel kod Modi e sub-county Manyatike ma osebedo ka yudo midhiero ma ikelo kod pong' mar pi dwaro ni piny owacho mar county kod mano mamalo mondo bi kod yo mar tieko midhiero no ma gisekale kuom higni mathoth. Juma nolimo jodak go kendo losonwa lipot machal kama. Kuom higni mathoth, oganda modak gwego mag Kabuto, Nyora, Modi kaachiel kod Konyango maidore e sub-county no Manyatike osebedo ka yudo lal ma ikelo kod pi mar oula ma osebedo ka pong'o gwengego. Higa ka higa, familias mathoth osebedo ka dar kendo manyo kuondego mag jot ka mwandugi mathoth bende osebedo ka iketho kod pi mapong'ni. Sani gionge miechgi, koro nyaka ng'e kaka inyalo migi kony e yor chiemo kata e yor net. Obaro dek jarika ariyo no emubare dek pong' mang'eny momuomo dek mubaro modonje mier kata oko kocha odonje. E higa ni familia maloyo 10 osedar e kuondegi mag gidake ka mwandugi mopogore opogore ma oting'o kothe mag pidho be pi oseketho. Ka pi opong' ma pi okalaura to muomo to donjo nyaka e mier. Samo donjo e mier oketho puothe. Areas machalo kaka Nyora, Kabuto, pi osedonjo kendo daro ji mang'eny kabisa. Around 30 families from Nyora side. Koro watemo mondo mi mondo ji osudi odog koma ulo ok nyal chando gi ahinya. Mondo mi kik bed ni pile pile ko ulo biro to wachalo joma nyoula nopoyo. Oganda ma odak e gwego mag Nyora, Konyango, Modi kaachiel kod Kabuto ywago kony. Wach mar oula ni sirikal mar kaunti ma Migori watemo kabisa mondo mi wayud solution kata gima wanyalo timo mondo mi kik bed ni pile pile ko ulo biro to yweyo ji. Gidwaro mondo piny owacho ong'iyo manyalo tieko go pong' mar pi ma bende osebedo kinde ka kinde ma osemiyo thoth gitangni higa ka higa ka gimanyo kar jot. Ne waketo pesa matin ma ok nyal konyo weche ma nyalo mitigate effects mag climate change. Nikech nyiso kete mana 4 million kende. Kendo wageno ni ei juma achiel e ndala 5 to ndala 7 mabiro gi po yudo kwa koro waseikore kendo wachako chiwo chiemo. Waseikore mar chiwo ngede to gi mattresses to gi gik mamoko gi yedhe ne jok mobedo affected gi floods gi. Higa mar 2014 piny owacho mamalo ne ochako gedo mar ohinga e geng aorano mar Kuja mana igeno ne dhi duoko piny pi mapong' kinde ka kinde. Kata kamano gedo mar ohinga ni bende koro kwamo. Daigni nokete ka mondo geng' pi mondo kik duog koni. Koro sani waneno ka koro pi osewe kaluwore ni osedok gi piny. Pi osewe koro sasa ma koth ochwe matek to pi biro mamol kuondegi maketh rabuon ketho gimoro amora ma ji opidho kae. Ne nitiere funding manotimore gi World Bank kendo ne gigero dikes. Dikes gi ogergi to gichopo kama ginyalo geng'e pigni chutho. Dikes manoger 1.5 kilometers ne en project manok mar county government ni. To wasekwayo kony, nyocho neno ka minister kata cabinet secretary nobiro ka. Mane wakwayo very specifically mondo mi gikonywa mondo gino nogere mondo chop mwal. Pong' mar pi e gwenge mag Nyatike bende koro osemiyo oganda mathoth modak e gwengego ma pi osebedo ka pong' kinde ka kinde bedo kod pek kata yudo wechego mag thieth. Chiendogo mag somo bende osebedo ka bedo kod ng'ikruok e kinde ka kinde. Welo ne jopuonjre kaachiel kod jopuonj e skunde kaka mano mar Nyora ok nyal chopo e skunde e sechego ma koro pi opong'. Inyalo kalo gokinyi iyudo ka en piny maber. Ka ang' iduogo lunch time iyudo ka condition owazen. Koro wakwayo ni ka ber to sama pi opong' ka nyithindo nyalo dar to nyithindo dar odhi e schools mamoko. Nyiswa kaka watim sirikal mondo mi wayud konyruok kaka nyithindo dodhi osom. Oganda gi wacho ni pong' mar pini ma bende biro higa ka higa osimiyo ok ginyal kata chano ngimagi e yono makare ka bende dwaro margi en ni piny owacho koro manyo makare mar tieko midhiero ni chuth. Juma, Ramogi TV, Migori.